mondo gol oko osuru ma ijuogo e mwandu ma oko chuno kata excess duty wi moko kuom chiemo kaka yo mar kelo fungruok ne oganda. Riwruoge makelo ne ratiro mag uchumi ne oganda kaachiel kod jolony e weche mag osuru bende koro oseyo par mar medo osuru e wi mwandu kaka wich mabandia. Edwino koth miwaler. E nyim kamiti mar od bura mochung' ne budget, riwruoge makedo ne ratich oganda e yor ochumi kaachiel kod jotelo moko mawuok e kembe mapachoka ne ogolo ng'ur ka otudore kod paro mar chik manie nyim od bura e wi choko mar osuru. Kwame Owino, ma en jata tije mar riwruog Institute of Economic Affairs, ne onyiso jood bura ni onge gima diket piny owacho mondo chak choko osuru mar excess tax ma ijuogo mana mwandu mok dwa ni oganda otigo e wi chiemo. The bill proposes that imported fish should have an applicable rate, excess rate of 100,000 shillings per metric ton or 20%, whichever is higher. And our proposal is that this is an odd application of excise taxes because excise taxes typically don't apply to food. But more importantly, the argument that we've had, not necessarily expressed in the bill, but in other public forums, is that it is to protect domestic production. There's no domestic production in Kenya that is being competed against because Kenya domestic production is not even sufficient to feed the total demand. Kwame bende wacho ni kata bed ni piny owacho geto medo osuru mar atamalo 5 e wich mabandia kata wig, mwandugo gin mana ma itiyogo e medo ber kende, omiyo nyaka wit paro makamano oko. We thought this was modest and perhaps defensible, but we heard from somebody who has undergone very aggressive treatment on chemotherapy. And this is a teacher who's lost her hair and therefore needs to buy wigs for the purposes of going to school and all that. So I'm asking Parliament to consider whether punishing people who have to wear wigs because of their medical conditions is just. And I think that's how to live with your conscience. Paro mar chikno mageto medo osuru ma ijuogo e wi jogo ma oro pesa yor ong'we yamo bende koro nitiere ywak ka iwacho ni onyalo medo ne oganda pek mar ngima. We are seeing a proposal to increase the duty rate on transfers through M-Pesa and other mobile platforms to a 15%. So this one is going the opposite direction. So whilst there is that appreciated reduction in the excess duty rate on transfers by banks and other agencies, this class of individuals who are then supposed to be served by this special rate are then going to pay more in excess duty. Paro mar osuru no masani ni e nyim jood bura chano medo osuru ma ijuogo e wi simbe ong'we yamo kaachiel kod lainde mag simu, okang' ma jolony wacho ni biro dino ne thoth oganda timo ohala. Edwino Koth, Ramogi TV, Nairobi. Ndalo achiel kende